Color TV. Color TV machiegni pacho. Ma e odwa. Nyakoro mogi hie mondo mi amosi ni oyawre okinyi maket kod maendi en okinyi mar chieng' wuok tich noero makende wuok tich mar chieng' tarik 13 dwe noero mar ang'wen higa 2026 wagone Nyasaye erokamano ni wachako wayudo odiochieng' iri ma kawuono mondo mi wakelni chenro gieki ma Kala TV mabende chakore kogwen maket kod maendi. Kata kamano kaka pile ok an kenda ka endi antie kod nyawadwa Brenda Agenyo. Warwaki mondo mi nyalo yudo weche gi manyien mabende wachako kinyni eri maket kod maendi. Jotend migepe pacho kaendi mano migosi Musalia Mudavadi sent koro oyango ni weche go eko mag ohala winjruok kind piny Kenya kod piny India en mano mabende sani koro gidhi nyime kod gero okang' nero maber malich mokalo ka bende giwacho ni magi timo ka okang' mabiro neno ni weche go eko mag ohala otak kendo dhi nyime yonero makare. Mudavadi koro lero ni maendi en okang' ma piny owacho mar Kenya koro kete maino ka okang' mabiro neno ni weche mag yuto dhi nyime kod idho malo e pacho kaendi. Notwak e kinde mabende noyuore nyasi noero mar oganda jo Ahindi go eko e boma noero maduong' ma Nairobi. All I want to say is that we value our partnership. Not too long ago, I was in India, and there was this very big world-known convergence of ideas, India's critical think tank, the Raisina. And I had the opportunity to meet with Prime Minister Modi and also have a bilateral conversation with the Foreign Minister, Jaishankar. And we talked about so many things. And one of the things that we now want to pursue after the conversation, the Minister Jaishankar said that perhaps it's time that Kenya and India went a notch higher and discuss a free trade agreement. Because we've been cooperating, now we have conversations of a trade agreement with the European Union, a trade agreement with the SEPA, with the United Arab Emirates. We are now talking of a bilateral trade agreement with the United States. We have the preferential trade agreement with China, with Africa under the FOCAC arrangement. And it is now time that we can have a conversation. In fact, it's long overdue to have a financial trade agreement with India so that we can amplify the trade and long-standing ties we have had between our two nations. So this is one of the things we hope to pursue and to reassure you that your contribution, your support to the economy, well-being, job creation, investment, technology transfer in this country is absolutely critical. And that is why, with your help, with your partnership, Kenya is now seen as or ranked as the 6th largest economy in Africa by the IMF. Jatend piny Kenya Laktar William Ruto koro to wuok oko kendo wacho ne mane en jalupne migosi Rigathi Gachagua mondo miyo yie ochiw luor makende ne oganda e pacho kaeri josiasa wetene kaachiel koda ka jokristo duto. Kane oloso e nyasi mar alama bende nobagi e par jot mar ker bure Nairobi mano bang' kane oganda go eko mag jo Akorino ne olimo par jot mar ker e bure Nairobi. Ker Ruto koro to wacho ne migosi Rigathi Gachagua mondo miyo ne ni ong'iyo weche go eko ma owacho mar neno ni ochiwo luor ma owinjore ne oganda duto e pacho ka.
Nataka niwaambie viongozi, wewe ambaye unajifanya wewe ni kiongozi, wacha matusi, wacha madharau, wacha kiburi. Sio heshima kutukana maaskofu wameketi kama hawa ati ni watu ya tumbo. Sio heshima kutukana Wakorino hawa, viongozi wote watu wako na heshima. Wazazi wako na watoto wao, wako na familia zao. Kwa sababu yako ya kiburi na madharau na matusi unawatukana. Respect yourself, my friend. Tunaelewana? Tuko pamoja? Tuheshimiane katika taifa letu la Kenya. Na mimi nataka niwashauri, kuna watu matapeli wanataka kuwa madalali, brokers, ya kusema hauwezi kwenda State House bila ya kuniuliza ruhusa. Nyinyi si mmetoka kwenu? Si hapa tuko na wanaume wako na manyumba yao? Si wamama wako na nyumba yao? Kuna mwanaume anauliza mwanaume mwingine ruhusa? Kuna mwanaume anauliza mwanaume mwingine ruhusa? So huyo ambaye anatuambia ya kwamba ati watu hawezi kufanya chochote bila ya kumuuliza ruhusa, yeye ndio nani? Who is he? Si mtu tapeli tu, mtu conman, mtu ambaye unataka kuchukua watu, unafanya kuwa wewe ni slave trader, mtu ya kuuza watu. Unawatukana watu ati ni wasaliti, sijui nini. Mimi nataka niwaeleze, usaliti ile mbaya sana ni usaliti wa kusaliti taifa letu la Kenya, kujaribu kugawanya wananchi wa taifa letu la Kenya, kujaribu kulete chuki na ukabila na kutukana watu ambao wako na heshima. Hiyo ndio usaliti wa mwisho. Kusaliti watu na kuwaita majina ati sijui wameenda na tumbo, sijui ni nini. That is the greatest betrayal by any leadership of its citizenship. So msikuwe na wasiwasi, hawa hawezi kufaulu, they will go nowhere. Nyakoro mogitho achiel maket kod mano bende ne oser machiegni kod jalup jatend piny owacho migosi William Ruto, mano migosi Abraham Kithure Kindiki, mabende ne okwedo malich mokalo jogo eko kata jatelo giko mabende keto piny owacho tesri kotelnegi kod migosi Rigathi Gachagua. Kindiki koro wacho ni kaber to Gachagua kod Lange owinjore omi luor dini e pacho ka India, nyato dinero mar jokorino, kabende wacho ni ng'ato nitie kod thuolo mar chwalo din mare e kar jot mar jatend piny owacho, kendo gibed kod alam noero makanyakla. Wacho ni weche gweko ma ipilo kod migosi Rigathi Gachagua gin mago mabende nyalo mana biro keto piny Kenya ya ndaki. Mimi naomba kanisa muendelee kutuombea, muombee serikali, muombee rais wetu. Maneno ya wale Wakorino 4 ambao walikuwa kazi wakatoka, rais ameniamrisha warudi kazi immediately. Rais Ruto ni fire si fire. Rais Ruto ni fire si fire. Amesema hao watu warudi kazi mara moja, na pia nitaongeza. Hiyo ya kurudisha ni ya rais, ni amri ya rais, lakini pia nitaongeza kidogo. Si namna hiyo. Kwa hivyo mimi nashukuru sana maneno ya sako, rais atatuongoza vile tutaendelea. Mimi ndio huwa namsaidianga mambo ya empowerment. Kwa hivyo akinituma mimi nitakuya fireman, tufanye empowerment ya masako kila mahali, Wakorino wakae kama the rest of us. Na nikimalizia, tafadhali tuheshimiane kwa sababu nimesikia kuna ndugu zetu wengine wameanza kutusi ndugu zetu Wakorino kwa sababu wamefika hapa leo. Hii ikulu, kumekuja hii ikulu madhehebu mengi sana.
madhehebu mbalimbali. Rais amewaita hapa kwa sababu yeye ndiye anasimamia umoja wetu sisi zote. Sijasikia wakitusiwa wale wamekuja hapa. Hata kanisa ambalo mimi nimetaja la Kimethodisti last month walikuwa hapa. Na walikuwa na matatizo mengi ya kanisa na rais akawashughulikia. About their institutions, church institutions, land ambayo ilikuwa imenyakuliwa na squatters, rais akawasaidia. The Catholics have been here. PCA has been here. The Anglicans have been here. Everybody has been here. The evangelicals have been here. Why is it painful when the Corinos come here, it becomes an issue? Hiyo madharau tuwache jameni. Ama mnasemaje wa Korino? Mnasemaje? Rais aendelee kukaa na sisi? Aendelee kukaa na sisi? Alafu tuendelee mbele namna hiyo? Gavana e county Kakamega Migosi Fernandez Baraza kuroto uokoko kendo seyo malich mokalo manoja odubura makono Mikai LC Muhando kuomnero chochendro mag arita kwe e nyasi moro mar iko. Gavana Baraza kuroto chayo jatlono mabende kuroto wacho ni onyiso ranyisi maracho kuom jopiny kabende kuroto wacho ne oganda makono mondo miyo bed motang' koda ka jotelo makamago. Mimi nataka kuambia familia poleni sana. Tumetembea na familia kwanza tangu Karo akufi. Familia ikafanya postmortem ile siku ya Alhamisi. Ile postmortem results ilikubaliana ile postmortem ambayo ilifanywa kule Kisumu. Jambo ambalo limebaki ni kuambia DCI kutafuta ile simu ya mama Karo. Na mimi nitakuwa mstari wa mbele kuhakikisha simu ya mama Karo imepatikana. Mimi nataka kuambia mama Elsie, vijana hoye, wewe umekuwa mstari wa mbele kusema mambo ya guns, na umefika hapa na guns 500 kama umebeba rungu. Hiyo ni guns ambao umeletea nani hapa? Mimi nataka kuambia mama Elsie ya kwamba hauwezi kunitisha hapa Ikolomani. Mimi ni babu wa kaunti na mimi nitatembea Ikolomani usiku na mchana. Nyakoro mogik machielo bende jalup gavana e kaunti ma Machakos Migosi Francis Mwangangi owuok kendo kwedo malich mokalo moko machudhe ma bende sani tiyogo kod josiasa bago kendo kwedo rombe mopogore opogore ma bende bago kod josiasa maket kod mago. Mwangangi yuago rang'iny kata okang' ma bende josiasa sani koro tiyogo marach kod ojende pacho kaendi ero chobuche jomamoko kanyakla koda inyo ngima jotelo mopogore opogore e pacho kaendi. Onyiso luoro mare ni kaponi owe kido maket kod mandi odhi nyime pacho ka to yiero mega gana 2027 samoro ok nyal biro bedo e yonero makare. Oketo kwayo ne jogo eko ma bende chiko miyo tich mar keto atete jo Kenya bedo yo makare ni kagiyie to gitwe okanda gine ni ginyalo rito ngima oganda jo Kenya kendo jogo moyudi karo chiwo chike kuma kwe okawnegi okang' kolure kod dwaro noero mar Don Chik. Maneno ya hii ya gunism. Na wacheni niwaambie nchi zinaenda kuharibika zinaanzanga huo mchezo. Tuko na majirani wetu hapa Great Lakes countries, hata hapa nchini Somalia tunajua nini inaendelea huko. Hii maneno unalipa vijana ndio mwenzetu tunashindana akisimama hapa apigiwe makelele. Inaanzanga hivyo kama mchezo. Hiyo jameni tuache. Saa hii tunazungumza kikiwa kuna kiongozi amechaguliwa ako Karen Hospital. Courtesy of hiyo maneno ya gunism is never a nice thing. Na inatokezea kwa sababu sisi tumechaguliwa. We need policies to change so that everybody has something to do. There is nobody who is available for those gunism. Lakini tuendelee kuomba because ukiona kiongozi analipa watu waende kufanya hayo matendo is a very dangerous leader. We do not need such a kind of a leader anywhere near leadership, anywhere near public leadership. Askofu amezungumzia maneno ya uporaji wa mali ya umma. Alafu unakuja hapa unatoa milioni 1, milioni 20
na unajua vizuri hiyo pesa ni ya wizi. I think tunakaa kupotea. I wish tuendelee kuomba na maneno ya pesa na uchaguzi ujao tukule. Sisi waambie msikule, mkule. Lakini ukienda tuombe Mwenyezi Mungu tunayemwabudu leo. Ukienda pale kwa kile chombo cha kupigia kura, tuombe Mwenyezi Mungu atuongoze. We elect leaders who will carry our aspirations into leadership kwa kipindi kingine kile Mungu ametupa cha miaka 5. Jagoro emigao mar thieth mano Mikai Mary Mudho ni koro to wuok oko kendo golo siem mager ne jotend ute thieth mag level 1, 2, 3 kod 4 mabende koro to wacho ni osebedo kaka omenda kuom jotuo mane osendikore ne okumba mar thieth SHA. Kane oloso e kaunti ma Kirinyaga, jatlono koro to yango ni ute thieth makamago ibiro kawnegi ondamo mager mar chik kendo inyalo kata mana lor ute thieth makamago. Munisikize nini? Ni hatia, hata mtu anaweza akawekwa jela kwa kulipisha mtu level 2, level 3 na level 4. Na ndio maana nimepatia security. Kama hiyo mambo inafanyika, huyo analipisha wananchi hapa Kiamotogo achukuliwe hatua. Na Kianyaga outpatient level 2, level 3 na level 4 outpatient must be free. Na mumesikia Rais wa Jamhuri ya Kenya alisema vizuri sana. Tothikanĩrĩria hii. Kile toteokireko vizuri sana. Ukilipishwa wewe ingia hata kwa police station usitaki huyo mtu. Si tumepatia kazi DCC. Hapana, DCC atafanya kazi. Tusikizane. Kitu ya Nyakoro mugibro paro ni jopinye gwenge kumag Migori anya sub county no Manyatike yandi okale midhiero malich mokalo elwet majoni anya to bang kanyande gi monjo tisendo bila moro gwenge makono kotere koda weche gwe kumag rita kwe mabene nege ywak ni rach malich mokalo. Kata kamano bang ne obila gwe kumag majoni gota chegwe kumakono jopiny go yandi lorne gi eudi ka bende sani koro ngima gi themba gigolo ywak ne piny owacho mamalo ni koyie to donjire malich mokalo. Ebiro neno ni weche gweko mangima gi mapile koro chakore ka giwago ni weche gweko mag ohala mago magima gi yuto mapile kanyakla koda magarita gin mago mabende koro podo kodhi e yono ero makare. En wach mabende sani koro chuno jaod bura e kaunti no ma Migori mano Mikai Fatuma Full Network mondo mi odonjire oneni jopiny gwenge makono nyalo yudo gima ginyalo gago kod jiwo ne weche gweko magarita kwe e gwenge makono. Tangu nianze kuuza makaa hapa nilikuwa na watoto ambao wanataka karo ya shule. Tulikuwa napata kila siku naweza kurudi kwa nyumba na faida 2,000 ama 3,000. Lakini kutokea siku hii ambayo tulipata matatizo kidogo, hakuna biashara ambayo inaendelea mbele. Hata wanunuzi hakuji, hata uuzaji pia wamekimbia. Tunakaa tu hapo kwa soko peke yetu na shida ambayo iko zaidi hapa Nyatike. Wenye kukopesa wa mama pesa hayupo. Pesa yetu tuliwacha tukaibiwa kwa nyumba zingine zimebomolewa na mali zote zimeenda. Sasa hakuna kitu, hata wenye kuuza makaa, unaweza kuuza makaa gunia moja siku 2. Hakuna chochote ambaye inaendelea mbele, pesa imepotea. Walikuwa wanapata pesa kidogo ya kulipia watoto. Sasa tumepata shida kubwa kabisa hapa ndani Nyatike. Sasa tunaomba wakuu wetu watusaidie, waone vile tumepata. Wabiashara wote wamekaa chini. Hata ukiangalia hivi hapa ilikuwa imejaa na watu, imejaa na kila kitu hapa. Sasa siku hizi hakuna chochote. Unafikiri wale wanataka kuja, anafikiri tu anaweza kuona vile tulikuwa tumeona. Sasa tanks nyingi zilivunjwa na maofisa na wakazi wengi. Ukipata wanawake wengi walivamiwa, wakapigwa, na hata vijana wengi walikimbia. Hata ukitazama
business haijarudi kama kawaida. Tunaomba tu serikali, hata kama kuna shida kiasi gani, waje watulize kila kitu na si kwa kupiga binadamu. They are Kenyan people probably, but we also have people from the neighboring 2 countries who have also come there to do gold mining. But there must be somebody, a resident in that area, who has welcomed them. So that resident must be able to take full responsibility if that person happens to be a criminal person. So that is the reason why we're having a meeting today, so that we can start a Nyumba Kumi initiative, where we take care of ourselves. If there's an individual who has come to do business there, this is a free country, any tribe can come there. Jodak mano mawuok e kar dak Manyalenda e kaunti ni ma Kisumu koro to wuok oko kendo dwaro mondo mi obila oneni omako kendo kaunegi ondamo mowinjore mar chik achije duto mabende koro to itudo koda ka monje mano monyo goro seneta ma Vihiga kaunti Migosi Godfrey Ososi mano e boma ni ma Kisumu kane giloso oganda go koro to wacho ni kar dagno Manyalenda en mano man koda ka kwe kendo ogibiyie mondo mi achije makamago oketh nyinge. Seche nogo bende koro to giwacho ni girwako gi lwetgi ariyo josiasa mawuok e kweth duto mag siasa e pacho kaeri kaachiel koda ka joket mwandu mar neno ni otimo ohala kodgi e yono ma owinjore ka giwacho ni mane yo kende mabende koro to oganda ma jodak e kar dak Manyalenda biro yudo godo chenro mopogore opogore mag dongruoge. Iluonga ni Petro Diambo, ane treasurer ma bunge Manyalenda Development Group. Mano timre wan kaka jotelo Manyalenda bunge wakwedo e akang' mamalo ok en gima ber, and those individuals magin involved wakwayo kaka yawuoyi kata rowerni matindo weuru donjo kata bedo engaged in political violence mugo jotelo koni gi koni. Nyalenda en kumoluor kuma wadware kwe mondo investors be mondo bi kikwa make our investors feel like ni Nyalenda is insecure. Ngane Brian Jobita, I'm Secretary General Nyalenda Bunge Association Kwedo. Imano timre ne Senator Ososi e boma ma Kisumu ka. Wan kaka Nyalenda cha an incident modo wachino be isolated. Kinodo no wachini Nyalenda kamo aesani kamo chungen. En kama very peaceful. Kinodo kaka Nyalenda warwako jotelo te. Obed linda ground, obed linda mwananchi, obed 2 term, obed no term, obed 1 term. Wan kaka Nyalenda warwako gi kinoko e jopiny, kinoko yudhi manjo Nyalenda mondo kik yeti kodgi marach gi jasiasa moro amora. Chieng' Christine Otieno mamedo mana jiwo en mana ni kwe mwadwaro wan onge kocha wan ang'o wan e diere koro wan kod jogi te odwako ang'o Nyalenda kama peaceful mara ni jote ji obiye mondo warodi. E kinde go gonye kono mgajwang' jotend kanisa e pacho ka India nyeti kaunti ma Kisumu bende wuok oko ka kwayo jotelo ni ka giyie to githegre koda tiyo marach kod ojende e pacho ka Indi mago mabende osebed kitiyogo ka monjo jotelo go eko mamoko. Ne giteno ma Indi kotenre koda monjo bende ne omonj godo seneta ma Vihiga Migosi Ososi kaunti ni eri maduong' ma Kisumu. Jotelo go eko kane otwak e kinalam mapile pile odiochieng' manyore kanisa nero mar jonomiya e kaunti ma Kisumu gigodon gi piny ka bende giwacho ni ok ber ka oganda dak kod tulo kod tungni makoni kod koja ka bende giwacho ni kaber to jotelo nego bed jombola kendo riwo wi oganda kod jende bende kwa e pacho ka ni mangima ni ka giyie to kik giting' lwetgi ni itiyo kodgi kod jotelo e pacho ka Indi. Nitiere trend moro makoro biro manyien ma wan kaka jokanisa kwa morgo mar josiasa kelo tulo kuonde maliete nitie. Kar liel en kama onego mi luor kendo en kama onego ji bedie ka ji timo mos ni family moseyudo liel. Ok en gima ber gima nyocha waneno e piny mar Kalau nikech kanyo timore kama jotelo madongo nitie to koro medore kuonde mamoko bende. Weche manyo waneno e Kalau gin weche mag achaya kendo gichalo weche majeno tulo. Akwayo ni kata okihero ker kata okihero jatelo mantie kama intie to sama wantiere liel to achiw luor mowinjore. Nitie kuonde mag siasa minyalo goye weche mag siasa ma ji nyalo thegore kisiasa to wachiw luor makende ni liete, wachiw luor makende ni jotelo ma Nyasaye oketonwa e kinde machalo kama. Ok gibeyo to mabeyo bende biro biro to kwang'eyo ni mabiro nyalo bedo mabeyo moingo ma wantiere go sani. Machielo madwana wache ni sani jo siasa mang'eny tiyo gi jonjore. Nyo wanene e dala mar Kisumu ka seneta ma Vihiga odonjruok godo kendo ni hotel manyadhi ok hotel matin kata ndara. Kamano nyalo timore to wabiro kelo lweny kind oganda e Kenya ka. To kochakore onyalo chakore mayot to tieke ok bi bedo mayot.
Amor gi Senator Ososi nikech kanyo wuoyo to kwero wach machalo kamano mowacho ni Kisumu ka emosiepene nitie. Omiyo joma nyotimo njore go kik kwan kaka joluo, okwan gi kaka jonjore manyalo timo njore kamoro amora. Akwayo josiasa kata mathurwa ka kisiro ng'ato lwedo kata omiyi pesa maduong' maromo nade, pimie gik mokwayi mondo idhi tim, pimie gik moori mondo idhi tim, nikech ibende jasiasa. Kawuono igoyo Ososi kae, in be kiny ogoyi kamachielo, to bang'e ka koro jo Kenya ng'ato ka ng'ato go wadgi, wabro dhi kanye. An akwayo ni Kenya mondo wadwar mondo wabed kod kwe higa modong'ni mondo wadhi e kampen, wachak nyayo kweno chon. Kok wanyayo sani, kok waloso kweno sani, wabro dhi e higa manyien kaka taka migoye kura ok nwayudi mondo wachung'ie. Kwayo sirkal ni tiyo gi polis mondo ke jo Kenya magolo osuru gi tiagas ok en gima ber. Sama tiagas osewit kama ji nitie, ji biro hinyore mok wang'eyo ni gin nyithindo, ok gin mon, ok gin jowa, ok gin jok mwadwaro ni mondo ringigo. Siasa wago gi wach, siasa wago gi lorruok, gi shera mag dongruok ma ng'ato ka ng'ato kelo mare. Moko kuom jotelo e kaunti ni ma Kisumu koro to kwayo kwe makende kaachiel koda ka kanyakla mar oganda kama iri biro kalore koda ka weche goeko timbe goeko mag njore kaachiel koda ka monj mabende koro to sani monjo godo jotelo mopogore opogore e pacho kaeri. Jotelo go ne loso kamano e nyasi mar iko moro mabende ne obagi gwengoeko mag Kolwa mayudore e Kisumu East, gwengoeko mag Kolwa mayudore Kisumu East Sub County e kaunti ni ma Kisumu. Japamo marwa Justus Sadoyo miyo waler mar wachno. Moko kuom jotelo e kaunti ma Kisumu mabedo mako nyandho mag telo ma opogore opogore owuok oko kendo koro kwayo jopiny e kaunti achiel ero ma Kisumu ni ka giyie to giti kod kwe mar achiel mar oganda, gibed kanyakla kendo duto kendo githegre koda weche goeko mag tulo mabende nyalo chwero remo e kind oganda. Ne gitwak e kinde liel moro e Kisumu East Sub County Kolwa. And it is our time and opportunity mondo wa make sure ni gik mane Raila sacrifice mondo joluo bed jok mideo e Kenya ka kik mondo dhi. Mane momiyo waungo mkono ne jatendwa makoro party leader wa mabo wadgi Raila ma waluongo ni Dr. Senator Oburu Oginga. Wachako wariwo lwetwa kwa support 100 miyo makoro chairperson ma chama mar ODM miluongo ni Gladys Atieno Nyasuna Wanga. Mikael Buyu bende nowinji ka wuoyo matek e malich mokalo. Ka bende nowacho ni kata obedo ni gintiere riwruok ng'eri mar broad-based to gin ka jo ODM koro nyaka migi luor. Broad-based government, we demand respect. As an equal partner, we demand respect. Recently, we've had some of the UDA members talking as if they do not know that the country exists today because of the sacrifice of Raila Amolo Odinga. When the Gen Zs came out to fight, it is Raila Amolo Odinga that ensured that this government was still in power. Kabende Mikael Buyu koro ne okore moko golo pache e wach zoning nieri mabende mbaka ne romo ganda jo Kenya okinyi godhiambo mbeke kinendalo duto. And when we talk about zoning, we do not talk about direct ticket. We are not asking anybody to lift anybody's hand up. It is a way of protecting the strength of the ODM party in its strongholds. Kabende korka kore jalup gavana Eastern County ma Kisumu Laktar Matthew Ochengo Willy ne oramo kendo riethoche ni ka gidonjo e winjruok kod UDA to nyaka obed mana riwruok no ero mabende biro neno ni giyudo gikeni nus kuom nus. Wadhi riwore gi jo UDA to wadwaro 50% mar ang'owa mar piny owacho. Mane kaka nyawasewacho. To maduong' ahinya ma adwa nawachi en ni in coalition building, positions are not the only important things to look at. I would also like for us to look at what we would like to be implemented for the sake of the people, either as a coalition or as a party. Migosi Willy bende noywago malich mokalo timbe njore mabende ojende dhi nyime kod twalo e kaunti ma Kisumu. Ka bende notiyo kod thuolo maket kod mano e kwero ojende goeko ni githegre kod tulo maket kod mago. Taneno ka sani jaluo ogolo pala ne jaluo wadgi. Adwa nawacho ni jaluo ena jaluo. Kotiyo e sirikal ma UDA en jaluo.
ka en koni en ang'owa en jaluo. Omiyo jaluo kik gol pala, jaluo kik dhaw gi jaluo wadgi, jaluo nyaka koro ne ni jaluo wadgi cha oumo. Dhok achiel maket kod mano mar migosi Obilino ero bende nosir machiegni kod ker mar oganda luo. Ayo kwe dala mar Kisumo town ka. E Kisumo city ma marwa kosedo ba onge chandruok moro. Onge lweny mosebet e kindwa gi jo Western. Osiepe mosebedo. Kama nyosa tano wuoke no. Wariepe mana jachien. Wakwayo oganda luo mondo kwe obedie. Ne Kala TV koke Kisumu County and Justice Adoyo. Nyakoro mogi gi lipot maket kod mano waringo nyake county no Masiaya kama lipot koro yango ni gavana county Masiaya James Bob Agdorengo send koro wuok oko kendo jiwo jodak e gweng'oro Ramula kanyne Roma bende weche osebedo ka ruogore maricho mokalo ayato kotendo kod chenro mar kunyo mula e gwenge mar Ramula kono ka bende gisandi koro owacho ni onge jal mibro riembe kare mabende osebedo kod daki kata jote ka onge notice obok kanyakla kod report mokedo mapacho kaindi. Orego koro jiwo jodak makono ni weche go mag chik nyaka lu ayato kotenre kod gol mabende kambi moro mabende kunyo mula gwenge makono chano mar daro gi gwenge go makono. Orego wacho ni lobe go eko jopiny mar mula go eko sedak igni kod igni mabende kapo ni gologi nikech kunyo nero mar mula to chik nyaka lu aluwa. Sisi kama county hatuja peana letter of no objection. Na jana nimeandikia Waziri Joho nikamwambia hatuwezi kutoa hiyo barua ya letter of no objection kwa sababu inaonekana wazi wananchi hawajahusishwa vizuri, washikadau hawajahusishwa vizuri na there is no consent. Lakini hiyo consent si ya mwenye shamba peke yake. Consent lazima iwe imetoka kwa jamii na washikadau. Lazima wananchi wahusishwe. Public participation iko katika principles and values ya katiba. Yani kipengele ya 10 inasema serikali ama viongozi wa serikali lazima wasikize wananchi na wengine, na kama ni mali ya wananchi lazima wakubali ile consent. The word that is used in the law is that they must secure your consent. Kuna ukora fulani mnaambiwa ni Shanta Gold kutoka Britain. Umeona nikipiga simu hapa na nimpigia lawyer moja kule London aangalie kwamba hii Shanta Gold imekuwa registered huko na wenyewe ni wakina nani ama ni wale tu wakora hapa Kenya wanatuangaisha. It's against human rights any company from any country to come and exploit Kenyans. Hatutakubali. Nyakoro mogi kanyo machopo go higiko mag weche manyeno kinyi maket kon mane Brenda amor kaneno tuju e public domain. Kuda sembo mor kaneno tuju ka loso public domain. Nyodhi dala e giko dira ma bende denda ne ming awinjo ni golo will osiemo 1 2 3 nyaka kumoningo beni bro ike 48 hours kikal kapoko ike. Okay. One of these things majoda golo ni ngato kadwa to koponi yani gola will ni kia 48 hours kia we uru jo mangima ochan kaka dwa iko mimi nikikufa jo mangima mantie kwero ni 2 hours makao wachu tuju ni oseteri mara tuju tero wa mara 48 hours poko iko repo jo mako poko yudo kata fare wai gimoro man kamoro poko yudo kata fare tilo de mang tudongo tuje ko gireta nyakwadi wachope wango koro chieng mogine water rambi unyo no siemu nyaka kumogine ne bat koro chieng mogine ne to poko wacho wacho ni chieng no emapodi but ofinu chiegni ng'omani gima no wacho jomoko luwe jomoko dwa timo ne marach
Oh. Karamogi we wakaw yo machok kwawer gi weche mag tuju kod kun mibro kowe kar yo mare mogik no ero. Mumo wacho ni dhano ok ong'eyo. Inyalo wuoyo ka dhano, inyalo chano ka dhano, to Nyasaye bende chano kaka Nyasaye. Chano kaka Nyasaye. Tuju mineno no, samoro Nyasaye nyalo medo ne muya makunge kuom higni mabiro. Ibro paro ni watimo mos ne familia mar Dr. James Nyikal, jod bura maseme mbendo no weto wuon mare, odira mowacho peni. Yes. But they in celebration. Nigi penja ne why. No, I'm just wondering. You just talked about Dr. Nyikal with a meaning then celebration of the life of Mzee Ezekiel Nyikal. Eliud Nyikal, sorry. Okay. Yes. Meaning Odaki ni Moromo. Inge Nyikal? Yes, I know the... Ka Nyikal ema Nyikal kaka neneja. To wuon gi kori paro ni 100 plus. 106. 106. Good. Yeah. Is that not a celebration of life? That is a celebration of life. Kata koro bed lit kod kuyo kamano. Joseme kobita watimo numos wa celebrate ngima jaduong. Yes. Dr. James Nyikal gi minode Mama Dani. Wago numos wan kodu kanyakla. Koso? Yes, wan kodu kanyakla kaka Kala TV. Yeah. Kendo wabo yuoro. Enyasino. Ibudong. Omodo machok nyako monga John kwa duogo nono maroboke mabiro bang' thuolo machok to par ni wageno bedo kod jod buranero mano ma Nyakach. Aduma Owuor. Okil Kamaloka Aduma Owuor ma bende wadhi twago bang' yudo nono geko mag oboke kugwen makit kod malungan Justice Adoyo podan mana wuod seme. Kachiel koraka an Brenda Agenyo anyasuba nyanam. Ineno Kala TV. Kala TV machiegni pacho. Ma e odwa. Piny koro tauru gi mare, emomiyo Kala TV chako odiochiengi kod Sulwe Mokinyi. Kabende Sulwe Mokinyi menyo odiochiengi juma mangima. Kawachako kod weche manyien matuche kendo miyo ing'eyo gik matimore e tung piny koni kod kocha. Kabende warango kaka odiochiengi biro bedo e futo mar yamo e kor lwasi, nondo mar oboke, chal mar apeyni e kind mamoko mathoth. Bang'e to iyudo twak manimba kod jolony ma opogore opogore kanyakla kod kithor mar weche gweko ma opogore opogore. Wechego mag siasa, twak e weche ngima, somo, ohala e kind mamoko. Ema omiyo wuok tich nyaka tich abich itudori kod an Justice Adoyo kachiel kodaka an Brenda Agenyo saa 12 okinyi nyaka saa 4 onyango mana e Kala TV. Kala TV machiegni pacho ma e odwa. Komuch to wan kode duoko mag tuke mopogore opogore, jotugo motimogi, kuonde magitimogie, to gin tuke magi mabiro. Mano emomiyo wan ka e chenro mar chal pewe tudri kodwa wuok tich nyaka tich abich saa 11 mar midhiambo nyaka saa 12 mar midhiambo, kama wanyisi motimore e pewe duto mana e Kala TV.
Odiochieng' kodiochieng' yamb siasa kudho ma opogore opogore ka jotelo riwore kod duond buche siasa kaachiel kod riwruoge mag siasa bende mopogore opogore. Kaka japiny be ing'eyo kaka yamb siasa ringo e pacho kaendi, to gin dongruoge mage mowinjo bedi ni iyudo kaka japiny, to bende gin jotelo mage ma ochung' malaro lemo ma opogore opogore mabiro ni chieng' tich ang'wen ka tich ang'wen kochakore saa 3:30 mar otieno ka ikelo ni koda Joash Odhiambo Mitula. Magi duto iyudo mana ka okalo e chendo nendo mar orindi mar siasa mana e Kala TV. Orindi mar siasa kik bai. Be in jalno mamanyo gige gedo motegno, mabeyo, mabudho, kendo ma opodhi? Chom mana Gomikos Company Limited man kod mwandu mag gedo kama oting'o renge kaka Crown, Basco, Duracot kod Sadolin. Bende wan kod renge mag exterior kod interior ma koth ok kethi, roof coatings kod wood finishes. Wanyalo kelo ni simiti modhuro kata mathoth ka idwaro. Masonry, reinforcement materials gi professional project support and consultancy. Wayudore opposite Regnal Petrol Nyamasaria, machiegni kod County Concrete. Tudri kodwa e namba simu magin 07 14 49 54 0714 495674 kata 07 28 66 38 55 0728 66 3855. Gomikos Company Limited, your trusted building partner. Be isegombo ng'eyo kit tedo chiemo ma opogore opogore, obed chiemo manyasani kata manyachon, machalo aliya, aluru, obambo, to kod mamoko mathoth? Machiegni tet manimba, chenro miyudo tiegruok mathoth e weche mag jikon. Waseso jikondi kod chiemo mamit mit maweki nang'o lith lweti. Kochakore crips, cookies, ring abula, samosa molose rang'iny mamalo man kod ndhadhu mamit miwuoro e kind chiemo mamoko mathoth. Arne wapuonji loso nyaka kit math mamoko mayom kaka cocktail kod smoothies matieko riyo. Kik bai, tudi koda juma ka juma mondo wated kanyakla. Chieng' tich ang'wen, chakre saa 5:30 nyaka saa 6 mar odiechieng'. Tet manimba, duoko duto ne penjo mag jikondi. Bedo kod odiochieng' marabora e sikunde ka iduogo pacho, yud thuolo mar kweyo pachi kendo bedo gi mor e chenro mar Bang School. Chenro mar Bang School chakore saa 10:30 ma midhiambo nyaka saa 11 ma midhiambo. Kama inene katun mamori, ipuonjori weche mathoth, ibedo kod mor gi nyiero motimo Cathedral. Kik bai, Bang School, chenro manigi mor lilo ne nyithindo duto. Kala TV, machiegni pacho ma e odwa. I've fallen and I can't get up. Piny koro tauru gi mare, emomiyo Kala TV chako odiochiengi kod Sulwe Mokinyi. Ka bende Sulwe Mokinyi menyo odiochiengi juma mangima. Ka wachako kod weche manyien matuche kendo miyo ing'eyo gik matimore e tung piny koni kod kocha. Ka bende warango kaka odiochiengi biro bedo e futo mar yamo e kor lwasi, nondo mar oboke, chal mar apeyni e kind mamoko mathoth.
Bang'e to iyudo twak manimba kod jolony ma opogore opogore kanyakla kod kithor mar weche gweko ma opogore opogore. Wechego mag siasa, twak e weche ngima, somo, ohala e kind mamoko. Ema omiyo wuok tich nyaka tich abich itudori kod an Justus Adoyo kaachiel koda ka an Brenda Agenyo saa 12 okinyi nyaka saa 4 onyango mana e Kala TV. Kala TV machiegni pacho ma e odwa. Komuoch to wan kode duoko mag tuke mopogore opogore, jotugo motimogi, kuonde magitimogie, to gin tuke magi mabiro. Mano emomiyo wan ka e chenro mar chal pewe. Tudri kodwa wuok tich nyaka tich abich saa 11 mar midhiambo nyaka saa 12 mar midhiambo, kama wanyise motimore e pewe duto mana e Kala TV. Odiochieng' kodiochieng' yamb siasa kudho ma opogore opogore ka jotelo riwore kod duond buche siasa kaachiel kod riwruoge mag siasa bende mopogore opogore. Kaka japiny be ing'eyo kaka yamb siasa ringo e pacho kaendi, to gin dongruoge mage mowinjo bedi ni iyudo kaka japiny, to bende gin jotelo mage ma ochung' malaro lemo ma opogore opogore mabiro ni chieng' tich ang'wen ka tich ang'wen kochakore saa 3:30 mar otieno ka ikelo ni koda Joash Odhiambo Mitula. Magi duto iyudo mana ka okalo e chendo nendo mar orindi mar siasa mana e Kala TV. Orindi mar siasa kik bai. Be in jalno mamanyo gige gedo motegno, mabeyo, mabudho, kendo ma opodhi? Chom mana go Mikos Company Limited man kod mwandu mag gedo kama oting'o renge kaka Crown, Basco, Duracot kod Sadolin. Bende wan kod renge mag exterior kod interior makoth ok kethi, roof coatings kod wood finishes. Wanyalo kelo ni simiti modhuro kata mathoth ka idwaro. Masonry, reinforcement materials gi professional project support and consultancy. Wayudore opposite Regnal Petrol Nyamasaria, machiegni kod County Concrete. Tudri kodwa e namba simu magin 07 14 49 56 74 0714495674 kata 07 28 66 38 55 0728 66 3855. Gomikos Company Limited, your trusted building partner. Be isegombo ng'eyo kit tedo chiemo ma opogore opogore, obed chiemo manyasani kata manyachon, machalo aliya, aluru, obambo, to kod mamoko mathoth? Machiegni tet manimba, chenro miyudo tiegruok mathoth e weche mag jikon. Waseso jikondi kod chiemo mamit mit mawuoyi kinang'o lith lweti, kochakore crips, cookies, ring abula, samosa molose rang'iny mamalo man kod ndhadhu mamit miwuoro e kind chiemo mamoko mathoth. Par ni wapuonji loso nyaka kit math mamoko mayom kaka cocktail kod smoothies matieko riyo. Kik bai, tudi koda juma ka juma mondo wated kanyakla. Chieng' tich ang'wen, chakre saa 5:30 nyaka saa 6 mar odiechieng'. Tet manimba, duoko duto ne penjo mag jikondi.
Piny koro tauru gi mare, emomiyo Color TV chako odiochiengi kod Sulwe Mokinyi. Ka bende Sulwe Mokinyi menyo odiochiengi juma mangima. Kawachako kod weche manyien matuche kendo miyo ing'eyo gik matimore e tung piny koni kod kocha. Ka bende warango kaka odiochiengi biro bedo e futo mar yamo e kor lwasi, nonro mar oboke, chal mar apeyni e kind mamoko mathoth. Bang'e to iyudo twak manimba kod jolony ma opogore opogore kanyakla kod kithor mar weche gweko ma opogore opogore. Wechego mag siasa, twak e weche ngima, somo, ohala e kind mamoko. Ema omiyo wuok tich nyaka tich abich itudori kod an Justus Adoyo kaachiel koda ka an Brenda Agenyo saa 12 okinyi nyaka saa 4 onyango mana e Color TV. Color TV machiegni pacho ma e odwa. Komuoch to wan kode duoko mag tuke mopogore opogore, jotugo motimogi, kuonde magitimogie, to gin tuke magi mabiro. Mano emomiyo wan ka e chenro mar chal pewe. Tudri kodwa wuok tich nyaka tich abich saa 11 mar midhiambo nyaka saa 12 mar midhiambo, kama wanyisi motimore e pewe duto mana e Color TV. Odiochieng' yamb siasa kudho ma opogore opogore ka jotelo riwore kod duond buche siasa kaachiel kod riwruoge mag siasa bende mopogore opogore. Kaka japiny be ing'eyo kaka yamb siasa ringo e pacho kaendi, to gin dongruoge mage mowinjo bedi ni iyudo kaka japiny, to bende gin jotelo mage ma ochung' malaro lemo ma opogore opogore mabiro ni chieng' tich ang'wen ka tich ang'wen kochakore saa 3:30 mar otieno ka ikelo ni koda Joash Odhiambo Mitula. Magi duto iyudo mana ka okalo e chenro nendo mar orindi mar siasa mana e Color TV. Orindi mar siasa kik bai. Be in jalno mamanyo gige gedo motegno, mabeyo, mabudho, kendo ma opodhi? Chom mana go Mikos Company Limited man kod mwandu mag gedo kama oting'o renge kaka Crown, Basco, Duracot kod Sadolin. Bende wan kod renge mag exterior kod interior makoth okethi, roof coatings kod wood finishes. Wanyalo kelo ni simiti modhuro kata mathoth ka idwaro. Masonry, reinforcement materials gi professional project support and consultancy. Wayudore opposite Regnal Petrol Nyamasaria, machiegni kod County Concrete. Tudri kodwa e namba simu magin 07 14 49 5 auchiel 0714 495674 kata 07 28 66 38 55 0728 66 3855. Gomikos Company Limited, your trusted building partner. Be isegombo ng'eyo kit tedo chiemo ma opogore opogore, obed chiemo manyasani kata manyachon, machalo aliya, aluru, obambo, to kod mamoko mathoth. Machiegni tet manimba,
Chenro miyo tiegruok mathoth e weche mag jikon. Waseso jikondi kod chiemo mamit maweki nang'o lith lweti. Kochakore crips, cookies, ringabula, samosa molose rang'iny mamalo man kod ndhadhu mamit miwuoro e kind chiemo mamoko mathoth. Arni wapuonji loso nyaka kit math mamoko mayom kaka cocktail kod smoothies matieko riyo. Kik bayi. Tudi koda juma ka juma mondo wated kanyakla. Chieng' tich ang'wen, chakre saa 5:30 nyaka saa 6 mar odiechieng'. Det manimba. Duoko duto ne penjo mag jikondi. Bedo kod odiechieng' marabora e sikunde ka iduogo pacho, yud thuolo mar kweyo pachi kendo bedo gi mor e chenro mar Bang School. Chenro mar Bang School chakore saa 10:30 mamidhiambo nyaka saa 11 mamidhiambo. Kama inene katun mamori, ipuonjori weche mathoth, ibedo kod mor gi nyiero motimo Cathedral. Kik bayi, Bang School, chenro manigi mor lilo ne nyithindo duto. Kala TV, machiegni pacho ma e odwa. I've fallen and I can't get up. Piny koro tauru gi mare, emomiyo Kala TV chako odiochiengi kod Sulwe Mokinyi. Ka bende Sulwe Mokinyi menyo odiochiengi juma mangima. Ka wachako kod weche manyien matuche kendo miyo ing'eyo gik matimore e tung piny koni kod kocha. Ka bende warango kaka odiochiengi biro bedo e futo mar yamo e kor lwasi, nonro mar oboke, chal mar apeyni e kind mamoko mathoth. Bang'e to iyudo twak manimba kod jolony ma opogore kanyakla kod kithor mar weche gweko ma opogore. Wechego mag siasa, twak e weche ngima, somo, ohala e kind mamoko. Ema omiyo wuok tich nyaka tich abich itudori kod an Justus Adoyo kaachiel koda ka an Brenda Agenyo saa 12 okinyi nyaka saa 4 onyango mana e Kala TV. Kala TV machiegni pacho ma e odwa. Machiegni kendo nyakoro mga jwang kamoro moro maintie okinyi ni rihi market kod maendi en saa achiel e wang'e okinyi mar chieng' wuok tich mar tarik 13 dwe mar ang'wen higa 2026. Good morning, almost in jambo. Chiew nade kamoro moro maintiere okinyi ma kawuono ni. Wan kod geno ni hiru maber nyakoro mga jwang gweng' moro maintie nyalo konwa ni hiru nade. Gweko mag Migori kocha. Kang'ini jonyatike dhi nade gi wacho bila mag manjoni. Uchiew mara chalo nade jonyatike. Onyalo pimonwa ni to ngima dhi kudu nade jonyatike. Atimo mota bende na onge kanye juma mokalo rumo. Yes. Kata kamano Nyasaye osekudhonwa muya. Wantie ka, wadhach kaka jarateng'. Yes. Nyaka dhaja. Brenda, well, how's the way? Things were good. Oh. Okay, mugoyo sote. Yes. Tim ma coach makwero. Tim ma coach makwero. Ugo sotsi wala ozawe. Jo Kisumo paro de marache bicho mag insecurity. Kendo I think it's high time we condemn the
tich mitiyogo kod ojende. Yes. Kod jotelo. To kapo ni jatelo ma nyinge oseluongi e weche mag tiyo marach kod ojende, doge tim msalaba. Kabisa. Ing'iri nyadiriyo. Mondo ikwang' ng'uono. Ing'iri nyadiriyo. Yes. Nikech sani koro Brenda nitie jomiluongo nyingi. To koseluongo nyingi, tibi choko jomoko, iluongo jo media, ichaki kono mondo o defendi. Kaka oluong nying ng'ane marach. Ok wabi yie ni nying ng'ane ma koro tiyogo marach. Ng'ane ne thuonwa. Ema ok nyal tude kod njore. Yes. Jotelo ng'eny pacho kae. Yes. To penjo maduong' en ni why some specific people each and every time gimoro timore to gin emiluongo nying-gi. Gino kelo question mark. And then migosi Babu Owino winjo ka nodhienyre oko kanyakla koda migosi James Orengo, gavana ma Siaya, ka giwacho ni gin ok gine mudho gi laye ot, giluongo nying jonjore. Exactly. Moro bang' moro. Moro bang' moro. Kendo giwacho ne tendo obila ni koyie to kawo okang'. Mowinjore mar chik. Senator ma Siaya James Orengo osebedo ka limo tesend obila ma Kisumu Central. Gavana ma Siaya. Nyadinwoya. Kendo kotemo owacho ni wuodhe no en mar bandho mondo mi ong'e ni to polis osekawo okang' machalo nade e yudo ratiro ne migosi Osotsi. Nyaka sani wang'eyo ni ji adek ema nosemaki. Exactly. Kendo pod odinegi kuom ndalo 9. Nyo tuon gi rambun. Ehe. Aparo ni kotenre kod okine mabende no maki. Yes. Otuon gi rambun ni ginyalo donjre kod neno. Yes. Iparo ni okang' mane migosi Orengo kawo mondo mi olu wach achiel kachiel. Do you support it? I do support it. Because nyadi mathoth wechege kiko lugi to kwang'eyo kaka samoro some of these cases chopo chakaka the same people ni yani oko ma ok ing'eyo ni inoko eyo machalo nade. Gima da gombo na migosi James Orengo en ni kiko lu makende. Any case ma weche magunso timore kata mana ne japiny kopogore gi jatelo. Kiko beda ni jatelo kende. Kiko beda ni jatelo kende nikech koro maybe Ososi ni chama nini iluongo na kweth margi mar linda mwananchi ne mamiyo wuok oko. Kata bedo mana ni koro ne en ng'ama ok jacham linda mwananchi kata samoro ng'ama ok gi support. Wagi nyalo keto the same effort nyaka ne jo piny. Yes, nyalo bedo maber. Nyalo bedo maber. James Bob Agdorengo, Gavana ma Siaya, big up bro. Kabisa. Big up. Tich maber. Tich maber. Kendo wageno nudhi nyime kod neno ni jopiny oyudo ratiro kendo nye giwacho ni gibiro Kisumu. After was it Nakuru? After Nakuru. Nakuru to ginwayo? Pok gidhiga Nakuru. Linda mwananchi no chako gi Nairobi, Kakamega, Mombasa. Then I think next is Nakuru, then Kisumu County. What do you anticipate in Kisumu? Kwekende Mwalamu. Kwekende Mwalamu. Kwekende. Karibuni Kisumu. Kisumu we are peaceful. And ojende ose uogo. Iwinjo kaja duong' mar ker mar oganda Luo. Odungi randa bende nogo dhoge piny. Owacho ni joluo nyaka uogo. Ojende mos. Ojende nyaka koro uogo. Wabed joka ng'ato. Mar neno ni kwe obedo. Then niwinjo Mikael Rosa Kinyibuyu. Jod bura ma Kisumu West. Gine moko kuom jotelo mabende osewuok oko. Ka kwedo wach makit kod mano. Rosa owacho ni kaber. To jaluo odog jaluo machon. Manoluoro remo. Jaluo machon noluoro remo adieri kendo noero. And they respected each other. They loved one another. Apani kanye mwadoge. Mapio wachako nonro mar oboke nyakod mga jwang'o kinyi maket kod maendi. Mapio wachako kod oboke nieri mano mar Daily Nation. Wach maduong' modhianye nyim Daily Nation kinyi makawuono Brenda. Wacho kanyo ni trouble in Ruto ODM union. In what signals a dramatic implosion in the broad-based government, ODM has threatened to walk out of the arrangement unless President Ruto reigns in a powerful cabal accused of coercing its MP to join UDA and warning cabinet secretaries against associating with the Orange outfit. Gima winjo ka eri ni jo ODM temo wacho ni gidhi were gi riwruogno kata gibuogo mar kwepo winjruok monego bedi bede kindgi gi UDA. Giwacho ni Ken Ruto osebedo ka koro to wacho ne moko kuom MPs mag ODM
mondo mi owe ODM ojoin UDA. Donje UDA. At the same time, Yes. bende o310 cabinet secretaries mano mane ni ODM mano yudo lemo mopogore opogore. Don't need to chako nyiso giti gi wigi. Giti gi wigi. If that is true, then nyalo bedo ni whatever is happening to Wandai is a scheme. Yeah. One, why? Jodito manoyude kod mane chilo mieno. Who told them to resign so quickly? By the way, all of a sudden They have all of them resigned. 3 of them. Even if they Are were they sleeping in the same bed? Even if they were guilty, even if they were guilty and they knew they were guilty, if nobody told them to resign, they were not supposed to resign. If it was not a scheme, Exactly. a plan, ingeni ngato nigi ode kod familia ne kod kako yuto. Yes. They could not all of a sudden take or make a decision of ingeni jok parga the same. Wankoro wa resign. Aya. Wach maket kod manya kod munga jwangi wacho matek kod jod bura Masuna East Migosi Junet Mohamed. Owacho kanyo ni we are not in this union by mistake or by invitation. We joined to foster unity, and if this agenda is no longer needed, we should be told because we don't lack option. If they feel they are now on a safer ground, we can let them form their own government 2027. Mano June wuoyo. And then ibro paro ni jod bura ma Kisumu West ya doga ire Mikaelo Sabuyu. Yes. Bende kane wuoyo liel moro kolwa no wacho ni they want to be respected while in this union. Yes. They want to be respected. Ang'o momiyo weche gi koro wuok e kinde maket kod mania kod Mongajwang. Ka thuolo mari mondo mi ng'i report maket kod mano. Nawado yude ite mara 4. Yes, ite mara 2 kanyo en ni why unpaid dowry can't deny a father custody of his child. Gimomiyo kapo ni pod kichulo lungo nadi. What is dowry in the law? Dowry en nyombo. Kapo do kichulo ayie mag nyombo. To samoro koro ok nyal geng'i mondo mi ibed kod nyathi minyuolo. I support that. I kaka nyathi omakore gi weche mag nyombo and whatever. Nyathi koseyud between the two people are the parents mar nyathino. So koyudi ni kako to yudo ni samoro wuon nyathi ema samoro nigi maybe en mane okang' maber even mentally or physically or financially manyalo rito nyathino. Then I think ni imiya custody mar nyathi. Can you get married without nyombo? Okay. We have Keny to Nyombo. Those are 2 different things. Keny is the family where a woman and a man has come together. They have formed a family. Exactly. They may have both children. And there's another step of appreciating the othuru nyako. Yes. Kitero dhok, girombe moko gi diek gi gwen gi tong gi everything. Now you're making it official. Hey. Kanye makuru lungo ni Nyombo. Actually, so many people near Keny. Near Keny. But pok gi Nyombo. Ji mang'eny pok Nyombo, ji mang'eny near Keny. In kany? Story for another day. And then, you don't need pejora enia. Is it binyalo beta Keny without Nyombo? Yeah. Jomoko ineno mana ka ng'ato ko wito ngimane koro kani koro kauru dhiang' mara achiel mondo kuru make it is it customary? Is it in the law of the Joluo? Ni ng'ato nyaka ne nyuom. Exactly. Moko ko nyuomi what happens? Kwa Jaluo ka ko nyuomi there are so many things. Mara nyathini bende koro ok nyal kel dhok and all that. You don't know those things? I don't believe in them. They say that. In many Kenyan families, dowry payment is a symbol of union, respect, and tradition. But in a recent legal battle concerning child custody, it became something else entirely. A condition of a father to reclaim his own daughter. Ikautuno mari mondo mingi weche go iko ite marario kanyo then bathe kanyo bentiere ex-army chief son
faces charges in land case. Mhm. A court in Makueni County has placed the son of Kenya's first black army boss, Major General Joseph Musimi Ndolo, on his what? Defense in a criminal case linked to a long-standing land dispute. Ite mara Ariyo. Ite mara dek, Brenda, we go. Ite mara dek, wachokanya ni Muiru praise for miracle to save 960 million property from auction. That is Pastor Pius Muhiru. And you can see him there with the senior lawyer, Omari Danson. Omari, koda Pastor Ezekiel. What do you think? Ezekiel Odero. Omari will not respect the prayers. You see Omari, and you see Muiru, and you see Jadolo Ezekiel. 2 years after emerging a distant fifth in the 2027 2 years after emerging a distant fifth in the 2027 presidential vote, Pastor Pius Muiru, who is the founder of the Maximum Miracle Center, walked into Equity Bank, Tom Mboya Street branch in Nairobi and took a 16 million loan. Mr. Muiru, who got 9,000 votes in the December 2007 election, secured the loan in 2010. Insider has told Daily Nation that the asset attached to the credit facility were valued at 960 million. Why was he taking the loan? I don't know what he wanted to do with the service loan Korosatam. And why are they relating his loan with this election bit? I don't know why. Okay, that's the right time. Okay, take a mano. Yes, and I'm wondering why. Okay, extra loan, any loan. Maybe ne mar manyo kom marjetent piny. Usono tiyo gi pesa mang'eny koro nodong' nono. Could be. You can be bankrupt. Usono tiyo gi pesa mang'eny e dwaro komno. Ji adek moko bende ogo fai ma ok tin ne milion na 150 kitudo gi kod bedo kod njaga ataro mar chik kendo uso ne oganda pachoka. Yes. Manodo emongado bura market called 150 million. Hey. For each. And then Batekanyo aneno youth leader Migosi Oburu Ginga. Why ODM is threatening to quit pact with Ruto's party. So mulipot market called mano ite marangwen. Yes. Kagimomiyo Migosi Odun Buchisa mar ODM kanyakla koda ruok mar UDA samoro koro wat mane kindgi awayo nyalo jogore gi lak. Then Batekanyo ntiere opposition leaders point finger at state over goon police alliance. Giwacho ni piny owacho ema nitie kod lwedo sandwa bende sado gigo kod jonjore pacho kaendi mano en tibath ite marang'wen. Ite mara beach Brenda. DP spend 154 million on choppers. Jalup jatend piny owacho Migosi Abraham Kithure Kindiki sani koro wachore ni osetiyo kod omenda mok tin ne milion 154 e haya ndek kalapapla moringo go e pacho ka kende. Dongo ni chartered plane. Good big money. And then mbele kanyo wantie ite mara auchiel. Wacho kanyo ni 5 forces reshaping politics in Mount Kenya. Internal party wrangles shifting alliances are redefining Mount Kenya politics ahead of 2027. Then kakuluma minon wechego eko kwadhi mbele eite mara birio. Wacho kanyo ni hooked on aviator inside the silent gambling crisis that's devastating families. Aviator koro lalgi huyo gi pesi. Give us a brief. One evening. Wacho kanyo ni one evening in December last year, Moas sat down and wrote a suicide note to his parents. Aviator is so addictive. I am hooked and I can't even face you. This thing has destroyed everything and there is no way out, he wrote. At the time, he had been gambling heavily on Aviator, one of the most popular crash-style betting games in Kenya today. The game is deceptively simple. A virtual plane takes off and players must cash out before it disappears. The longer it stays airborne, the higher the potential winnings. But if it vanishes before withdrawal, the entire stake is lost. Mano onyiso report market koro mano nyakore Magajong
kotenre koda kaka go punda osebedo ka rocho ngima families mopogore opogore e pacho kaendi. Tie sigana mar okebe moro ma waluongo ni Mwas ma bende koro pimo kaka go punda ahinya to mano muluongo ni aviator. Me I thank God I'm not in those things. Yeah, same to me. Is gambling biblical? No, it's not. Wawegi kanyo. Jadolo bro lero no. Ite maraboro? Ite maraboro wach maduong' mano komi pek en kanyo ni community in Turkana opposes land acquisition. Community no ka jo Turkana bedo piny kanyo. Anyolo ma joganda je Turkana. Any plans by the government to acquire 1,500 acres of communal land in Turkana County for an interventional airport and a Kenya Air Force base have drawn fierce opposition from residents. Gidagi chiwolo makamano. Mi moro majigni 21. Woman 21 confesses to throwing baby into river. Kureno. In a chilling confession that stunned her community, a 21-year-old Linet Wangeshi admitted to dumping her 1.5-year-old cousin into River Gura. Later, she told the police that it was the work of the devil. Baby Mary Wanjiru's body was retrieved from the river on the evening April 10th, 2 days after she had been reported missing by her family. Ngato do owache do moro ni samoro jachien be is very innocent. Tulunga nyinge. Kata kama otimore. Ing'e do winj ga wach moro jachien notema. Ite marapar Brenda again pach josomo kod pach jondiko. And then ite marapar kod achiel. Gin weche go eko mag cartoon. Goro mar cartoon tie kanyo. Aneno kanyo gun moro ko oting'o aklama go jala to idho wi ng'ani ng'ani oting'e gi lwete. Jatelo moro ting'e gi lwete kama. Then bathe kocha bentie ng'ato mabe ochako ting' gun moro ting'o jatelo moro ting'o gun moro. To gun moting'o no tento en gi katunja kod kite. Emo ywayo koro. Yes. This is no kidi ting'e the tribe they are talking about. And then when you see this panga and rungu and whatever, and then ngenge nangane koko yet and all that, you know the tribe you are also talking about. So there's a fight between. They are trying to say in the clans of Makario. Why? Belakanya kol magajwan sigana machon. Ching tarik apar kod adek dwe mar ang'wen. Nisome. Okay. April 13th, 2008. President Mwai Kibaki names a 42-member cabinet equally shared between PNU and ODM and names Raila Odinga Prime Minister. He created 4 new ministries and moved some ministers to satisfy regional balance. 7 women secured places in the new team. With them is Vice President Kalonzo Musyoka. I don't know, Raila ne protect it. Nene batakani. Then ite marapar kod ang'wen Brenda. Ite marapar kod ang'wen gin weche go maga county. Nairobi County, we're City Hall losing 300,000 daily as parking cartels run the street. Kaka county ma Nairobi wito pesa mokutin ne alof 300. Pile kapile kaka kajo mibadhi ondonjire weche go kuma gingo nyamburko. Yes. Eka thulo mari mondo mesom. Ite marapar kod abich gin weche go eko mag lendo. Ite marapar kod auchiel gin mago ma wuok e pinje maoko. Global growth downgraded as Middle East war fuels in inflation. Yes. Eka thulo mari mondo mine kaka weche go eko mag lweny pod dhi mana nyime kod tedore. Bate kanyo por na weche go eko mag lweny. Why US-Iran talks failed to reach an agreement. Menchuni pod lweny dhi nyime. Yeah. Weche bago alantite marapar kod abiriyo. Treasury plans to list 7 more KPA assets for PPP. Yes. Thuolo mari mondo misom weche mag ohala mbele kanyo gin weche mag ohala gogo. Pod gilaka kanyo oboke mabalang' bentie kanyo. Weche mag somo ite mabalang' kanyo. Kono ging'iyo penji no mar physics kalatas mar 2. Paper 2 physics. Yes, ka thuolo mari mondo mi iket nyakwar mama uno kanyo modich. E kinde ma bende gine e yweyo
25 Agajameli kod kwan 26 27 lendo Gina lendo Dia nyaka 27 28 9 30 30 kod achiel gin mana lendo 30 kod 2 30 kod 3 gin lendo nyaka ite mar 30 kod 4 weche mag tuke 30 kod 4 weche mag tuke ndi ite mar 30 kod 4 yes ano tuke mag tuke sego da nyorumo then mbele kanyo gin tuke Starlets ite mar 30 kod 5 Can Australian produce the next big talent for Starlets? Yeah. Eka thulu mani muno mingi report market kod mano Shabana FC gets new team bus from Ruto. No bus no nyoro. Aya nakaje to pino miyo gi bus nyoro. Hapa ni good gesture. Yes. And then itemo gi kanyo weche mag jo Starlets nyithi Kenya manyiri mabendi geno mar tugo kendo bedo ipenjo kage nyalo do jatugo mar sulwe ke piny Australia. Ikanyo be mwacho puge giko mar kata wakagoyo machok ka waduogo to wang'iyo ni to mane oboke no ero mano mag standard to en manano miyo kanyo mabendo dhi tipone kanyo jatend Joke Water Kenya women something. Yes. Mano mikae benta opande. Yo wakagoyo machok waduogo nyakon mawajwa. Piny koro tauru gi mare emomiyo Color TV chako odiochiengi kod Sulwe Mokinyi. Ka bende Sulwe Mokinyi menyo odiochiengi juma mangima. Ka wachako kod weche manyien matuche kendo miyo ing'eyo gik matimore e tung piny koni kod kocha. Ka bende warango kaka odiochiengi biro bedo e futo mar yamo e kor lwasi, nondo mar oboke, chal mar apeyni e kind mamoko mathoth. Bang'e to iyudo twak manimba kod jolony ma opogore opogore kanyakla kod kithor mar weche gweko ma opogore opogore. Wechego mag siasa, twak e weche ngima, somo, ohala e kind mamoko. Ema omiyo wuok tich nyaka tich abich itudori kod an Justus Adoyo kaachiel koda ka an Brenda Agenyo saa 12 okinyi nyaka saa 4 onyango mana e Color TV. Color TV machiegni pacho ma e odwa. Komuoch to wan kode duoko mag tuke mopogore opogore, jotugo motimogi, kuonde magitimogie, to gin tuke magi mabiro. Mano emomiyo wan ka e chenro mar chal pewe. Tudri kodwa wuok tich nyaka tich abich saa 11 mar midhiambo nyaka saa 12 mar midhiambo, kama wanyisi motimore e pewe duto mana e Color TV. Odiochieng' kodiochieng' yamb siasa kudho ma opogore opogore ka jotelo riwore kod duond buche siasa kaachiel kod riwruoge mag siasa bende mopogore opogore. Kaka japiny
Be ing'eyo kaka yamb siasa ringo e pacho kaendi? To gin dongruoge mage mowinjo bedi ni iyudo kaka japinya? To bende gin jotelo mage ma ochung' malaro lemo ma opogore opogore mabiro ni chieng' tich ang'wen ka tich ang'wen kochakore saa 3:30 mar otieno ka ikelo ni koda Joash Odhiambo Mitula. Magi duto iyudo mana ka okalo e chendo nendo mar orindi mar siasa mana e Kala TV. Orindi mar siasa kik bai. Be in jalno mamanyo gige gedo motegno, mabeyo, mabudho, kendo ma opuodhi? Chom mana go Mikos Company Limited man kod mwandu mag gedo kama oting'o renge kaka Crown, Basco, Duracot kod Sadolin. Bende wan kod renge mag exterior kod interior ma koth ok kethi, roof coatings kod wood finishes. Wanyalo kelo ni simiti modhuro kata mathoth ka idwaro. Masonry, reinforcement materials gi professional project support and consultancy. Wayudore opposite Regnal Petrol Nyamasaria, machiegni kod County Concrete. Tudri kodwa e namba simu magin 07 14 49 56 74 0714 495674 kata 07 28 66 38 55 0728 66 3855. Gomikos Company Limited, your trusted building partner. Matin kendo inye koro mga juang kamano mana main tieko gwen maket kod maindi kendo mapiyo piyo wang'iyo bokeneri mano ma the standard today. Tipo kanyo dhienyi mar Mikai Benta Opande. Mano achiel kuom jodito migawo moro miluongo ni Ke Water. And a trove of payroll records, WhatsApp exchanges and bank documents suggest a teachers' welfare scheme financed by members. Monthly deduction has been captured by a network of relatives and associates. At the center of the allegation is a leadership accused of betraying trust and presiding over possible abuse of funds and office. Jopuonj ma ni e riwruogni duto te gin jopuonj 95,000. Pesa ming'adogi en 200 en 200 monthly. That's just do that math. Then times 2 unapata ni 19 million per month. Okay, pesa matin. Pesa matin. Kigole kintino nothing. Kigole just 200 a month. This malich, but how many teachers are there? 95,000 times that one. Obedo 19 million per month. Is it 19 million? Okay. And then times 1 year? 228 million. Good. Itemara Rio. Seed sovereignty and MGO safety debate continue. Emo chako. GMO. Yes, GMO. Chako gi M. MOG. Read again. Seed sovereignty and GMO safety debates continues to divide Africa. So mweche mag GMO go eko itemara Rio kanyo piny kanyo. Barasa condemns goon politics, urges tolerance after burial chaos. Who's Barasa? Governor Kakamega County. Exactly. Fernandez. Mano kumane giluwa record LC. Honda cha. Yes. And then itema mbele kanyo mar Dick. Inside Joe Nyaga's burial wishes at center of 220 million succession battle.
Family tension over Joseph Nyaga's estate have spilled into court with his 2013 letter of wishes now scrutinized. Competing claims of marriage, dependency, and business ownership continue to fuel the succession dispute. How teachers' welfare scheme become a family payroll. Documents, payroll records, and internal messages point to a sprawling network of relatives and associates drawing salaries from the teachers' welfare body. At the center are questions over oversight, cash handling practices, and where millions deducted monthly and timely end up. The Standard Deputy Editor David Odongo investigates. Brenda, every month, Yes. 200 shillings is deducted from teachers' salary. Multiply that by 95 members. Yes. That translates into approximately 19 million annually. The question that emerges from the document reviewed is simple. Where does the money go? At the center of the claims is Kewater CEO Benta Oswago Opande. According to payroll records, we reviewed, she earns 250,000 a month. And 350,000 monthly. Oh, she Or earns between 250 to 350. Yes. However, documents suggest that his figure may not reflect the full extent of her earnings. Extent of her earnings. Yes. Yes. At the center of the claim is Water C.O.K. Asan Danoswago is listed as working in the marketing department, earning 200,000 monthly. Her daughter Samantha Oswago, a lawyer, commands a similar salary of 209,000 monthly. Another son, James Oswago, is linked to media functions and is paid 200,000 through Advast, a contractor to Kewater. Just proceed. At first, Limited is owned by Judah Mutinda Ngazi, who is also identified in the document as Opande's personal assistant and is paid 150,000 monthly. Another daughter, Judith Oswago, is listed as a consultant, earning 200,000. The pattern, according to records seen by the Standard, extend well beyond immediate family. Bernard Ogoni, a prison warden based in Kisumu, appears on the payroll as an IT consultant, earning 40,000 monthly. Yes. Opande's former husband, James Oswago, is also listed as a consultant, earning 100,000. Former husband. Former husband. Oh, hey. The woman is doing well. Aya, Even continue. the husbands are getting Continue. salaries. Her niece, Elsie Nicole, runs the Kisumu office and earns 40,000 monthly. Her brother, Peter Opande, listed in payroll document as Simon Peter, is recorded as managing the Kericho office, earning 40,000, despite no clear evidence of a function in office at that location. Further records suggest additional relatives on the payroll. Matthew Opande, another brother, is listed as a consultant, earning 100,000 monthly, despite also holding a position as an accountant at KICC. Rosemary Opande, a sister, is recorded as coordinating the Kisumu office with a salary of 50,000. Sarah Lomolo, identified as a niece, heads the Eldoret office and earns 40,000 monthly. When contacted, Bernard Ogon declined to comment, stating it was no one's business where he works for what he earns. Elsie Nicole confirmed that Opande is her aunt and that she is employed by Kewater. Sarah Lomolo also confirmed both her relationship to Opande and her employment status. Hello. Benta Opande Woko kendo chamo riwruok mar jopuonj ma joma mine. By the way, that's a union of women female teachers. My only question is that is she the only one managing? And the dignitary, any more approve every document. She's the one who initiated this organization. I don't know. I doubt. But she should be working with other people, other women, other teachers. You are saying, or you're asking if she's the one? I'm asking. Yeah. I doubt. Kewato Sebedo Kanyo for some good time, and this is now asking us to dig deep to know what Kewater is all about. Gimangeo, I've met the lady. Yeah. I know the lady, and I know ni ntie kaka gitimo gideo ngima jopuonj mamine. Yes.
Yes. And riwruok mar jopuonj mamine. Yes. Kenya Women Teachers something. Yes. Association. Kenya Women Teachers Association. Actually, that is it. And then Batakanyo, Itemara Beach. Ruto, I can invite whoever I want to State House. President William Ruto has told off critics concerned with the State House visit, saying he is in charge and he is at liberty to invite Kenyans from all walks of life. Pinkanyo bedo tinde molo aje Swift UDA ODM talks. Odina molo koro dwani mondo mi ODM kod UDA obedi owuo mapiyo piyo kik weche escalate kaka do escalate nero. Yes. Ite mara uchiel AK-47 ruthless Russian assault rifle at the core of killings in Kenya. Had Russian decision makers considered what was reported as a regret expressed by the inventor of the AK-47, Mikhail Kalashnikov, and Manoloso AK, on his deathbed in 2013 and ordered an end to its production. Millions of lives lost worldwide, including thousands of Kenyans, may have been spared in the second part of The God of Weapons. Wellington Nyongesa and Canadian journalist Stephen Bandera examined the effect of the work of the world's most dangerous gun in Kenya. Kenya robundeni. AK-47, the most dangerous one. Oh, any more? Only one shot. Hello, bastola. Maybe. Ite mara video, ite kidney transplant patient miss out on SHA overseas cover. Yes. Kati kanja tuo mabedi dwa nimo do miyo ketne nyarogno. Sani koro thuolo mare mar timango mar thuolo mare mar deyudo thieth e pinje maoko. Bare. Aneno kama shimo manyo laini, okangi koda producer mara ntima chiegni mondo mi oneni to watima chelari adek mondo mi wami mheshimiwa Adumo Wuor en mwadhi bedo kode kaendi thuolo machuok mabiro. Akwayo ni wakao yweyo machuok nyakon Mogajwang ka waduogo to warwako jaod bura ma ok maseme, jaod bura ma Nyakach. Yes. Migosi Adumo Wuor mwadhi bedo godo kod twak bang' timo nonro nieri mar oboke nyakon Mogajwang. Thuolo machuok wadhi bedo koda mheshimiwa Adumo Wuor, jaod bura nero ma Nyakach. Kum thuolo machuok. Aneno komanyo lai kata kamano producer mara pango kako dhi bedo Brenda. Yes. And then warwako mheshimiwa Adumo Wuor wadhi bedo kode twak madundo bang'e waluwo chenro go eko mamoko nyakwan Mogajwang. Wadhi nyime kod nonro mar oboke mapiyo piyo ka warito mheshimiwa Adumo Wuor mang'eni chiegni chopo kaendi. Ite mar aboro Brenda. Nataka ni nurses 310 KNH shutdown amid pay delays and welfare row. Yes. A looming strike at Kenyatta National Hospital has laid bare a deepening crisis in Kenya's public health sector, with nurses warning of a total shutdown of services over long-standing financial and welfare concerns, even as tension escalate between the profession and political leadership. Itemaro chiko. Owacho kanyo en lendo ite mara par barazas ai governor seat in 2027 poll and UDA tickets. Ibo mano iwacho ni baraza ni governor baraza mano de Dismas Barasa the nini Lini MP parliament. Then governor on notice as Senate crack the whip. Mano bentie ite mar penkanyo. Then state warrant of looming turmoil urge to act over rising Gunison. Wani en wach majisa ni wuoye kabisa. Wetangula last man standing in Kenya kwanza politics. And then Pinkanyo. Gachagua wa Muchomba clash over Shrine land. Mano kumanye ito ya gulija. Kanyi nene. Then Kenyatta National Hospital bewacho kanyi ni budget cut puts compensation planned under threat. Mapio ite mara parko dario mondo warwak mheshimiwa Adumo Wuor. Gin kanyo patindiko gi pach jo somo katun makawuono aneno ng'ato nikani political reject. See, we are always spoiled for choice. Wakulima Party of Kenya, People Action Party, Kenya Patriot Trust, Democratic Assistance Party. Mako itibedi jo magema are spoiled for choice. The ODM party. Ite mara parko dek and penjo the question for the day. Did Gachagua
and Methu respect the president. Disrespect the president. Disrespect the president. Yes, they did, according to me. Okay. Ite pajisomo kod pajundiko la nyakite mara par kod ang'wen apar kod abich. Eka ite mabele kanyo in counties. Learners take and CBE inequality mental health through drama. Yes. End of an era as Newport team takes office. Mano. There were changes moko mancho bedo made. Bankanye bujama chesedo masira. Weche mag science bentie kanyo mangi mai boke mabalang ka kuno mari mondo mi non kendingi lipode go eko e kambele kanyo wa yudo kanyo yego boke mabalang moni go nyaka ite mara di Brenda weche mago ala ndite mara para kolo chiko ka kuno mari mondo mi som kaka Kenyan Titan drip on crypto with heavy capital demands. And then bele kanyo tiere o weche mag pinye maoko. Yes. US Iran talks fail to find deal, but Middle East trash all for now. Then over 500 arrested at pro-Palestinian rally in London. London tiyo itema prayo koda Rio. Agajemili kodkuwa ni itema prayo koda Dick. Lindo matindo tindo prayo koda Angwan, prayo koda Beach. Wala ringa nyime. Nyaka prayo koda Birio, kocha. Prayo koda Boro wechego magtuke. Magtuke prayo koda Boro. Tyson Joshua, be strong and Tyson. Kono Joshua ni be strong. And courageous and fight me. Those are biblical terms. And then gine weche matuke mago eko mag golf ntie bathe kanyo. Giningo nyaka mbele kanyo nyakolo mga juang. Kwa chiko boka ni rima aloma the standard today. St. Anthony ne uwok jalot. Yes. Nupi mag tuke mag sekunde secondary hockey. Kenyan top team ready for East Africa after national showdown. Yes, magi timbe mano uwok jalot. Apa rugby 15 Upper Hill Kisii School St. Mary's Yala. And handball Wangi Musingu Jobo Matude. Then girls Kamusinga Joga Nyakach girls. Nyakach girls wode nyime. Then hockey one take koda Joga Mira Ginyia. Boys one take kod St. Anthony Kitale kod Kamusinga kod Ringa. Oika wadega. And then basketball girls wangi Butere Kayatiwi Koda St. Brigades. Boys Kamusinga Lukenya St. Mary's Yala. Most valuable player rugby and Shakur Nyongesa Upper Hill. From Upper Hill. And handball boys Bran Omonya Musingu School. And girls Lavender Barbara Moi girls Kamusinga. Hockey girls Eunice Musimi AIC Nyayo. and my friend Dan Onyango from Kisumu Emanobed Volleyball St. Anthony Ilungeno Nyi. Yes. And then basketball girls Masi Nyalando Marubutere girls. And then boys Shadrach Morara friends Kamusinga. Chipogintie itema rola nyakisema pradeko da cheli yako na magajuang ka zulumari muno misom. And then wechego ko magtuke mag English Premier League bonontie itege ko mogi ko na magajuang. Wakaw yo machoko aduogo to wabedo ko to ko diadu buranero mano manyakach migosi aduma wono nganje sasa doye wotseme kachil ko kan Brenda Agenyo anyasu banyanam. Piny koro tauru gi mare, emomiyo Color TV chako odiochiengi kod Sulwe Mokinyi. Kabende Sulwe Mokinyi menyo odiochiengi juma mangima. Kawachako kod weche manyien matuche kendo miyo ing'eyo gik matimore e tung piny koni kod kocha.
Ka bende warango kaka odiochiengi biro bedo e futo mar yamo e kor lwasi, nonro mar oboke, chal mar apeyni e kind mamoko mathoth. Bang'e to iyudo twak manimba kod jolony ma opogore opogore kanyakla kod kithor mar weche gweko ma opogore opogore. wechego mag siasa, twak e weche ngima, somo, ohala e kind mamoko. Ema omiyo wuok tich nyaka tich abich itudori kod an Justus Adoyo kaachiel koda ka an Brenda Agenyo saa 12 okinyi nyaka saa 4 onyango mana e Kala TV. Kala TV machiegni pacho ma e odwa. Komuoch to wan kode duoko mag tuke mopogore opogore, jotugo motimogi, kuonde magitimogie, to gin tuke magi mabiro. Mano emomiyo wan ka e chenro mar chal pewe. Tudri kodwa wuok tich nyaka tich abich saa 11 mar midhiambo nyaka saa 12 mar midhiambo, kama wanyisi motimore e pewe duto mana e Kala TV. Odiochieng' kodiochieng' yamb siasa kudho ma opogore opogore ka jotelo riwore kod duond buche siasa kaachiel kod riwruoge mag siasa bende mopogore opogore. Kaka japiny be ing'eyo kaka yamb siasa ringo e pacho kaendi, to gin dongruoge mage mowinjo bedi ni iyudo kaka japiny, to bende gin jotelo mage ma ochung' malaro lemo ma opogore opogore mabiro ni chieng' tich ang'wen ka tich ang'wen kochakore saa 3:30 mar otieno ka ikelo ni koda Joash Odhiambo Mitula. Magi duto iyudo mana ka okalo e chenro nendo mar orindi mar siasa mana e Kala TV. Orindi mar siasa kik bai. Be in jalno mamanyo gige gedo motegno, mabeyo, mabudho, kendo ma opodhi? Chom mana go Mikos Company Limited man kod mwandu mag gedo kama oting'o renge kaka Crown, Basco, Duracot